On Monday, Piny Kenya donje winjruok kod pinje 19 ma jo Kenya nyalo dhi tiye kaka yorno mar dino bugo mar nok mar tije e pachoka. Koloso kawuono e kinde mano yawa yanga chendo matero rowere mohewo 200 madhi tiyo e piny Saudi Arabia kod Qatar. Jatend migawo mar jotije Florence Bore owacho ni sirkal oseloso lwasi makare ne jo Kenya madhi tiyo e pinje maoko. To kaka Joyce Odworu lero, deko e yudo obok mag wuoth kata passport en achiel kuom ohinga ne jo Kenya madwa dhi e pinje maoko. E log tich mar duol mochung' ne tije e pachoka National Employment Authority, rowere mathoth ochopo kae ka ginyiso geno margi mar bero ngimagi kokalo e dhi tiyo e pinje maoko. Mary Mwangi kod Jafeth Ogola omor mar yudo thuolo machielo mar dhi tiyo e piny Saudi Arabia. Siwezi fanya kazi Kenya because huku ukienda kama house girl, unaemploy hadi msee huku, kama uko na watoto unamuemploy mtu mwingine huku has house manager in Kenya just because kule una earn more. Si pale tumeenda kufanya kazi, you earn more, so unapata opportunity ya kwa ajili mwingine hapa Kenya kuchungia watoto wako. So for me, I can't work here in Kenya. Kenya kae ndiye okoyota inya ber kae itemo pinje maoko. Qatar na bus driver ge company mar mowasalat, kendo Saudi be adhiti mana the same job mar bus driver. Kaluwore kod jatend migawo mar jotich Florence Bore, chenro no mar tero jo Kenya tiyo e pinje maoko biro konyo e tieko nok mar tije pachoka, kendo biro konyo e ting'o malo uchumi ma pachoka. Your roles as bus drivers, healthcare givers, security guards, cleaners, hospitality industry professionals, construction workers, house managers, maids, house managers are crucial not only for the economies of the host countries, but also for our personal and professional growth. Jatend migawo no bende ochiwo ler ni piny Kenya oseloso lwasi makare ne jo Kenya madhi tiyo e pinje maoko, ka bende ochiwnegi yore mopogore opogore mar chwalo ywak margi kapo ni gikale achiedh nade mora mora e yor tich. We have established reporting mechanisms where individuals can make inquiries or report any issues they may encounter while at work. This can be done through the toll-free number 0800 22 222 3 or the distress reporting form, which can be accessed at www.neaims.go.ke. Kata obedo ni sirikal temo bugo nok mar tije pachoka kokalo e manyo tije pinje maoko, ywak podi nitiere kotudore kod yor yudo oboke mar wuoth mar passport. We are really having a challenge with passports because we have lost work because our migrant workers cannot arrive the time we have been told to, and the employer will not wait for you. We'll go sourcing in our neighboring countries who are our competitors. Them, they get passports in a span of 3 days. As it can be 3 months, it can be 6 months. No employer is going to wait for you for that long. Toka Qatar na nimeka more than mwaka moja na miezi mitatu kusubiri visa na contract, lakini bado hatujapata. The problem comes with the government, ambapo wanatuchelewesha na hawajatoa vibali za sisi kusafiri. Bore owacho ni sirikal temo mateka mar rieyo lai mar yudo passport mapiyo. Of passports, the main reason was that the machines are broken down. I'm sure the ministry is able to source for more machines. Let's give them time. And they also had a backlog, and they've already removed them. Nyaka sani sirikal mapachoka tiyo mana gi bad migepe 491 mopuodhi manyalo konyo e tero rowere e timo tije mopogore opogore pinje maoko, ka Uganda ikwayo mondo oti mana kod bad migepe gi. Joyce Odworu, Ramogi TV, Nairobi. Jopiny kod kembe mok mag sirikal machoko